Beti adere winjo kaka Meshak Odede loso kanya inya kotudore koda constituting kata yiero jogo mabende biro bedo ka yiero jogo mag biro bedo commissioners mag IBC inya motelo ne yiero mar 2027 bende nadiera. Mokwongo yiena mondo ler wach moro ka nikech wabiro ka mondo wamed twak gi jowa kendo wamed puonjore. Jabura wadwa wacho ni parliament useless nikech koro parliament osenyiew gi ker maduong' mar Kenya. Jabura wadwa temo insinuate ni mangiso ni ji manie National Assembly ka wabunge ka gi senators ka te mano yer gi jopinje gi kumora mora magi ae to represent them. Koro onge tich magidhi timo nikech koro parliament ni useless, nikech parliament ni osenyiew, parliament ni argument dhi mana on one side. To mondo obed TV ma national kaka Ramogi TV, to wacho ni jogi osenyiew without substantiating evidence to gimotemo wacho no, anta paron mano okemo miyo wantika. Parliament UDA ka gin constitutional to ot ka ot nigi tije. Ko wacho ni ker mar Ruto osenyiew wabunge te. Koponi claim neno en adier, ang'o momono side cha benyiew ji? Nikech ma to siasa. Okamano, en siasa, ji ng'iyo kaka koro piny dwa ringo nyaka koro ji ochope yiero manyien. Mar ariyo, wach mar official opposition, yes, okondike e katiba, to kara ng'o momiyo ker mar jatelo mar Azimio One Kenya makoro chung kocha pingo serikal. Ipingo serikal nikech ang'o? Serikal mar William Ruto be nowacho ni gidwaro serikal opposition motegno matima ng'owa macheko kaka gitiyo. E wach mar IEBC yawa siemna uru kuma ker Ruto okofuato sheria moketi kendo sheria ma ng'ata nyalo somo to neno kaka tiyo. Jo IBC wegi gibende gisetimo advertisement ni ng'ata mowinjo ni oromogo kendo omit criteria magiketo madwa bedo commissioner is free to apply. Mano is the process moketi gi chikwa mar Kenya. To mana parliament mowacho ni useless no. Parliament manyalo dhi kacha ma change gimi neno wacho ni nikech moko are constitutional offices, mok bi change endara, ok bi change demonstrations, ok bi change kitingo kidi ibayogo ng'ato. Now let me be clear. Mokwongo okawach ni issues momiyo ji ng'anyo gi ok ni gin nani issues. No, gin issues. Kendo onge ng'amonego wit ngimane process mar ng'anyo. To na wacho mbele kacha ni iniwuone mani wacho mapema ni aipoa osemako wachni kendo gitimo investigation gi kalure gi chik momigi. Koro anaparo ni danga wach mana ni jo aipoa timur investigation maler ma ng'ata moyud ka okotiyo gi chik maber momiyo ngima ng'ato olal to bende mondo chik otima ng'owa ochomrego manatir. To kapod wantiere twak moko kuom gigo mabende IPOA nowacho ni biro bedo kan